chief and the relevant administration. Koro kaka sani magisewacho ni El-Nino biro ni. Bentiere chenro moro amora manyien mosebiro mar geng'o ohula ni nikech koro Soin Dam to wang'eni en gi project mibiro tim kuom ndalo mabiro mapod buora. To sani to wang'eyo dwe mar 10 El-Nino biro. El-Nino biro. King'iyo the county government of Kisumu budget ma 2023-2024 ibro neno kantiere drainages ohula mang'eny idhi yaw gi pesa mar gino. Moko ntiere city, moko ntiere emierewa kaka Nyando, Kabonyo, Kanyagwal. To bende Floka bende itself nitiere programs mar yaw ang'oa wang' aoregi to gi yaw drainages mondo pi oring mayot kadhi nam. Mama en gima timore sani nikech moko osechakore. Kasto kichak ing'iyo, we have Kisumu County Disaster Control Committee. That committee nigi migawo mapek mar timo programs mag disaster and also the special program unit. In kaka jalony e wechegi, bentiere gimineno ni onego lokre wach mar pesa mawuok kata kuonde mopogore opogore mitiyo godo e wach mar migawo ni endi. Nikech nitiere joma wacho ni pesa no samoro mondo mi ochopi en wana lweny. Nikech kata mana sani ok counties temo yude, wamor ni Kisumu te ondo yude, hapa ni counties mana karibu 40 mano yude, moko ntie moko yude. Nitiere kaka inyalo kete e yo maler, mpuodhi mayot ne ji yudo. Kose en sawa kaka en ni masani koro mondo mi yud pesa ni en mana ywaruok. Ok ni kare to nikech pesa ni ok marwa. Koro maduong' moloyo onego ket chenro kata strategies mar konyo ng'ano man piny mondo yud pesa ni. Mar ariyo nitiere puonj kata training or capacity building monego timne the local community mondo mi giyud pesa ni eri. In king'iyo Kisumu kachacha, project mane madiwach ni nigi mokonyo mogik mosetimo. King'iyo kuonde mulo mane mineno ka nigi pogruok ahinya ne jopiny. Nitiere projects ma osetim mang'eny, but abro wuoye e department ma antiere. Wasetimo gimiluongo ni solarization of boreholes for the rural community water projects. Ma ne watimo nikech e gweng' kuchochonde electricity stima nengo ne pek. Koro seche moko iyudo ka borehole okti nikech jopiny koro kyud pi nikech power onge. So watimo what we call solarization of boreholes. Mar ariyo watap on spring water, pi mawuoke e tie godegi kaka Eshuvalu water project. Eshuvalu serve Nwasani, Maseno University and the Maseno town. Then gima kendo wachak watimo en targeting sorting of solid waste management, especially kuonde dak mongore ka kundiek. Undiek kanyo wan gi yudhe mwase train masani gin gipogo solid waste kendgi kae gi uso nikech taka en pesa. To Kisumu kachacha kata nase dak kanyo